nyombo masacha ne en nyadhi nikech ne joka dwaro ni mondo oyud tiend nyako kaka nyako joodgi chal, kaka odongo, be en nyako maber, be oratego, jodala gi to chalo nade, gin jojuogi koso gin jokuoge, koso gin joma iluongo ni wagosi ni. Nama migosi ne jaluo hera ahinya. Koriko ni dala ma migosi ma nyarwa mang'ane bendo tedo bathgi kanyo, nyicho sedhi olemo yudo ni jogo jok mabeyo. Koro nyarwa man kuchocho kata jagam kelo wach kendo nyiso joma ni koni, to joma ni koni bende nitie jagam ma kamoro no osetedo koni bende nyiso joka ni dala mudonje ni to dala maber. Omiyo nyako no kunyuomo to un johawi. Erokamano nyakanyo jaduong' Jotham Ojiki. Teri bedi yie mondo gami? Piny masani ni ok gamwa. Piny masani ni wayiero kendwa yawa. Palo ok di yie mondo ogamni nyako. Sani gamno rumo yawa. Sani gamno rumo. Poni ne nitiere gimoro mano nyalo loko madedo gombo loko e nyombo, e chenro mar nyombo no. Nitiere gimoro amora ing'eni bang' kisetimo nyasi tibet piny tirango ni mado timore kama, mado timore kama, mado timore kama. Nitiere gimiparo ni dini loki, dino bet mamit saidi. Kuoma to onge gima dana loko. Nyasi no dhi maber, Nyasaye notele, nyasi wa no dhi maber kabisa, hata beyond my expectations. Koro kuoma onge gima nyalo loko. Paul? Ano be kuoma gima dalok onge. To teko ma Nyasaye omiyowa to nya time go maber kabisa. Kendo no dhi maber ma amor to madam bendo mor. Koro kana gi sani gima dalok kanyo ne onge. Arus karako. Arus koro sani pod odan wadag. We wauru wadag mondi yawa. Pod wauru watieke higni moko adek. But arus abo dwaro arus ta dwaro kabisa, lakini sani to pod we wabede matin. Nitiere planwa, arus nitiere planwa. Nitie kabisa kendo en gima wasepango ne kabisa. Kendo be wadhi time mwachak waduka. Koro kutime mondo duog ka, uluonga mondo Magni koro miya chenro. Wamiyi chenro. Wabo miyi chenro. Kendo ibo biro, en gima organize but now ok machiegni. Igni moko ariyo adek obiro mbele. Pod wamiyi time mondo iwuogi fudi maber. Nyako miya chenro chon chak. Omi wacho ni arus to podi ok sani. En gima aneno kuketo nyaka keke e nyombo maru. Nyalo bedo ni samoro no wacho ni utima choth, poni arus ok obiro machiegni to kanyo koro ler. Kek ne mar nyombo no mane warembe shaego mabe no ng'ade mondo nyasi no mondo o signalize that nyasi, but ne ok en mar arus ang'o machane mna nyombo. Mar arus be bobet mana mar arus. Teri ang'o mane berni ahinya? Gik moko ne beyo te. Mak mana nitie gima odong'ni e chunyi kaka rapar. Machieng' miparo nyombo ti ibiro wacho ni ma to notimore, ma e gima the best manineno. Gima nomora ng'eny, mokwongo namora ahinya gi dhok manokilna. Dhok maler, dhok mang'eny. Namora ahinya ka gichopo. Ing'eni samoro or nyachiko ni biro to chwe moko chopo. Timore. Koro kaneno gi ka gichopo namor kabisa. To moloyo manomora kabisa, jokaneya gi megena kaka nobiro. Magitwang'o ne gijipanga. Magitwang're magichopo magimiel gi kaka ne ji omor, ji owuok koyieng', mane manomora zaidi. Onge ng'ama noa gi dhogi. Paul, ang'o mane berni zaidi e nyombo no? An gima ne berna kabisa en kaka nomor. Iwacho ni mor ne mor. Kaka nomor ne berna kabisa. Ok winj ko ofuko dong nono? Ofuko to nyalo dong nono seche moko, but Nyasaye mamiyowa. Koro Nyasaye mana miya mwatimo mano, pod Nyasaye no pod dhi miya kendo. Ok iwa gima owuok da. Biro duogo? Boduogo dabo. Erokamano, adwani mondo mi watieki koro mana wach mogik kotenore koda nyadhi mar nyombo.